Juma, Ramogi TV, Migori. Obila mambalang gwenge mabaringo South jonjore onego kendo hinyo machielo mayudore gwenge ma Kiserian. Jopinye gwenge go yuaga rita mabedo njaore ka jomo owinjo bed ni ritogi e masani koro inego. Bila mambalangi ne dhi waro jowetegi mani chiwo arita e apaya mane iloso ma Kiserian mukutani mapiny owacho loso kaka achiel kuom yore mag kedo gi arita mokethore e gwenge ma Baringo South. Hiyo incident tulikuwa na wale National Police Service walikuwa na chunga ile dosa huko, na sasa walikuwa wanatungojea sisi, hata sisi tuwe pamoja na hawa. Sisi tulikuwa tukibeba mzigo na driver wa dosa nalala huko na sisi nalala upande na matipa. Sasa tulikuwa tukiendelea. Sasa baada tu ya masaa kidogo ya asubuhi wakakuwa attack. Sasa ambaye imebidi waue mmoja na imekuwa mbaya. Jodakoro nigiluor ni mar jopith mane odar kod jambage korko duogo e gwenge ma Mukutani, Arabal, Tandare Valley kod Korkoron. Gimanre kod bunde kagiwacho ni nyaka koro giritre kendgi ka jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren nyoro noseyo County Commissioner Henry Wafula ko wacho ni orem chwalo arita makare. I want to say, Bwana County Commissioner, openly, it is under your token. You are the chairman of security. Within very short time, sahi panga njia ya operation ondoa hawa wakaiti kwa Baringo Kusini. Mae en monj mar ariyo e dwe achiel e gwenge ma Mukutani. Jumbe ariyo mokalo, jonjore nogoyo bonde kendo hinyo apisa mambalang e skul primar ma Kipinda Sum. Tudruok mar rango chal mar arita tok monjni nokwako obila mag majoni, APC kod mago mambalang kamane gikwanye opoklo lisasi mane ogo e monjno ka jotich e payano koro chungo tich ka giluoro monj. Sisi tunauliza hivi, kama president anatoa order, kama waziri wa interior anatoa order, lakini yote hakuna yenye inafanya kazi, kwani tunaishi nchi gani? Sisi tuko Kenya kweli? Sisi ni wa Kenya. Kila siku tunauliwa, vijana wetu wanauliwa. Hata hiyo family sasa ambayo huyo kijana ameaga leo, hiyo family bado ni changa. Nani atachunga hiyo mjane? Nani atachunga watoto? Mae omiyo koro olosoromo mar nyayo kwe e gwengego ka jotelo seyo apisa machiwo arita e wi chik mane jatend migao mar arita nogolo. Ombi letu ni kuambia serikali ya kwamba wajaribu mbinu ya kutafuta hawa watu, kwa vile imekuwa tisho sana. Barabara ni inatengeneza communication, barabara inarahisisha maisha, lakini tukikuta barabara inatukataza tupite ama inatukataza tutengeneze, tunaona mbaya zaidi. Gwenge ma Baringo South kod Baringo North osebedo ka kedo kod weche njore ahinya mag kuo jamni ma oseweyo ji adek konegi e gwenge ma Baringo North, achiel Baringo South kod ariyo mamoko mohiny. Pode weche njore eni moko kuom jogo